This is serious. Achiew kawuono to achiew ka yo wang' marach. Achiew kawuono kendo pod awuoro kaka joluo ero mana ng'amo tho ma kudni dhi chamo. Ng'amo tho emuero. Gadieri aluoch Saji Panyoran nyo nigi arambe e Geza. Kendo donjo nyo nono. Aluoch ji Panyoran nobedo disappointed. Malich mokalo. Uneno posta ne jothumbe madongo mung'e makagi onge ng'ama nyobire kata achiel. Kata dobe ni udhi oro pesa u kawuono lakini nonego ubiye. Debed ni en mar tho ma ng'ato nothoe midhi goyo arambe dupong'o e Geza. Kendo dubire gosiepeu madongo. Koka joluo to ero gimiluongo ni show off. Osiepeu go dogolo pesa ofuke gi pesa madongo makoro gigolo ma de koro ukwano ma adi achiel, adi achiel, adi ang'wen, adi apar, adi pradek, adi prang'wen, ugolo 50,000. Deni en mar tho. De jothumbe madongo muneno kagi dobiro gosiepegi madongo malich. Lakini koro arambe midwa go mida kony go ng'ato ok unyal bire. Donje Geza nyo nono. To debe ni en mar tho idhi nyewe candle misoma mondo koki access. De tiktokers te jite ma Nairobi dinyo bong'e Geza. De kawuono abni delich. Dine TikTok every tiktoker kata ma jothumbe go me TikTok dine no account gi candle lighting for nani, candle lighting for nani, candle lighting. Pesa mugolo ne jomo dhoka dhi timo ne ng'amo tho chango ng'acha to idhi cham gi kudni piny kucho. Dhi timo ne ng'amo tho chango. Konyuru ng'ato ka pod ngima. Aluoch en ng'ama ong'ere. Oluongo arambe Geza dieri. Odongo swage manyo gike. Ogina koko nyoro gimoro matin. Nyone. Weku culture marero jomotho gitu ung'e uyude nade. Ka koro misungwe ng'ama riek. Wazunge joma riek. To ng'atgi kotho tikawe the same day tidhi ike. Kendo kumi ike ji 4 family members mabede. Kikonyo ng'ama ngima, ok ikonye no wuon, ikonyo nyithinde, ikonyo osiepene, kaka Aluoch ji Panyoran nodwaro charan, kodhi nyiew charende go nitie joma dhi ndike tich mabe dhi konyore. Wekuru walo gi ji. Ni ng'ato kokwal kony ka pod ngima to kugiki. To joluo temo ero gimoro ni joluo kony ng'ato ka ng'ato ngima. Ng'ama wacho wach machal kamano no bok kony ng'ato ka ng'ato pod ngima. Inyaluongo ji arambe gadieri kaka Aluoch ji Panyoran nolumo pango gi e posta ne to fail moku show up. Ufel moku show up. Wekuru walo bwana, wekuru ero ng'ama tho. This culture marero joma tho dwani wa joluo weuru kabisa. Ka ng'ato tho ni to ubro dhi nyiew candle ma candle rem. Ma joma ne uso candle doge dukni omoko. To the same people be ibro yudo ng'ato koluongo arambe to mar ng'ato to kudhiye. Ambe nyocha luongo mara kama tin. Jok mana kete posta te no fail nyaka joma dongo. Samigo negi simi gi wabro timo. Joma chala uka prime minister gini. Wabro timo. Gimoko kidhi ng'iyo ju no fail. To joma fail be dwani okony. Wekuru walo bwana. A public show off kuma public nje kaka gina TikTok live omera gibro timore kaka gin joma beyo magigolo pesa to koro pride kuma ji onge okibineno jaluo kabni kanyo. Wekuru walo bwana. Aluoch no yudo disappointed, no bedo disappointed. Yawa ng'ato dwani okony ka ngima okudhiye nyaka geto wenu free in gi kacha igol kata 500 moro kata 1000 moro wuogi dhi ninde. Okudwa timo mano urito ng'ato kosetho tudhu pong'e Geza. Be mag tho joma tho buchako kwalo. Wekuru walo bwana.